Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wabet piny kwago kom piny ka kwapuonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo go dak kwerewa machon gi dak oganda masani. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber kamoro amora ma untie. Kata obedo ni ang'eyo ni nyikwa Ramogi Ajwang' nye waa e lweny, jomoko nitie ma pod dendgi ojony kendo chunygi gadundogi go kibi kibi. To kata kamano, mano e kit lweny kaka Ramogi Ajwang' ne wacho. Koro kawuono thuon wach mwagogo kom piny kama wadwa ni wawuoye, wadwa ng'iyo kaka joluo ne kedo kodhi e lweny, kaka joluo ne kedo. Nye wasekedo to waneno ka chal modhi amodhi. Koro pod chuny nyikwa Ramogi Ajwang' go kibi kibi ni to ochomo kanye. Koro ma mwadwa ng'iye, kwang'iye go kit kwerewa machon gi kit ogandawa masani, nikech Ramogi Ajwang' osego lwenje mathoth. Lweny mane wakwongo goyo ne waloyo, ne en lweny mamako piny. Kane nyikwa Ramogi donjo Kenya ka, ne wagore bwamako piny, sani koro wan gi pinywa miluongo ni Luo Nyanza. Lweny mar ariyo ma kendo wagoyo nyikwa Ramogi ka koro lony odonjo piny, ji koro ok gore gi tonge kata kuot kata opange, ne en lweny mar somo. Nyikwa Ramogi Ajwang' nokedo gi wach mar somo, ogandawa nouso dhok, to nyikwa Ramogi Ajwang' nosomo bwamako piny, offices madongo Luo nomako kendo oganda Luo noyudo tije, ne wakonyre. Lweny mosebet ka chandwa nyikwa Ramogi ma kwabet go piny ka, ma juogi dwa wuoye, en lweny mar manyo telo. Obet nadi momiyo gini buodhowa kaka? Warwaku obudho. Kapok wachako twak nyakwar Ramogi Ajwang', e bath atung' kacha an kod nyakwar Tau Kogot, wuod Mur Malanga e piny mar Alego. Mos ane nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie no osawre uru. An nyakwar Tau Kogot. Ogumbo wuod Nyamalele tong' motimo remo. Mano en thuon mane okedo momako ni Luo piny, Luo sani odakie. Ne okedo ka gin kod thuondi wetene ma kata nyingegi wasega luongo be ung'e nyingegi nikech ondik nyingegi e buk. An wuod Akinyi nyar Odhiambo Koloko Kola, mano nyaruoth Nyalego nyadhi. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod Ochola kakeya kochung'. Ochola bunge ng'eng mawang'. Erokamano. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Sikwa Ramogi Ajwang' e batha ka be antie kod wuod Luo ma thiring'inyi. Ma juok Ramogi Ajwang' ok oyie na an mawach nyinge. Nyikwa Ramogi dwa ni en ema owinj kiwacho kendi. Nyikwa Ramogi Ajwang', an nyinga Aloo wuon Ogeka. Aja Nyakach ma Kabuya. Kendo juok piny moloyo kuma oganda Luo ae, kama wantie gi kama wadwa dhiye. Mona nindo, to moloyo bang' kwayo gi jaduong' e hike ariyo mogik, higa 1992 nyaka 997. Akwayo gi jaduong' nyaka owewa e 94. To wuoth mane wachako 63 nyaka kama jaduong' owewa gi tok jaduong' wewa ma wuod jaduong' koro okawo luth manyo wachopo godo nyoro ni. Juogi ni chando chunya mona nindo. Kendo adwa jiwo oganda na ni wuoguru oko. Lweny ni wakete machiegni. Higa 59 ka wan wachal mana gi jo Israel mong'ado nam makwar. Gin to ne gikawo higa 40. Wan to koro wan gi 59. Gini nie kiita wadwa yude. Emomiyo an kaka wuon Ogeka achopo e duondni gi Makambo gi wuod Alego mondo wang'adre rieko e abila, abila mane joluo kuodhe wach. Ero uru kamano kuom gwela mondo an bende agolie otekuna, agolie juoka ochop ne ogandana dipo kotugogi mondo wawuoth mbele. Ero uru kamano. Erokamano jaduong' Oloo. Nyikwa Ramogi Ajwang' nyingi no ka giwinjo to gineno ni chali mane isebede nyaka e od bura. Joka nyanam, an nabedo e od bura. Kendo ne an mjumbe ma Muhoroni. Kendo e higano ema nogole section 2A. Ema wachako wuothe. To kendo wuodhno pod ok wiya wil go. Nikech ne wabedo gi gima iluongo ni abila. And abila no aywage nyaka kawuono nikech abila Emitoye juogi. Abila emigoye gagi. Abila emiwache adiera ma oganda kuotho. Jokanyanam, wan oganda mar aywayi. Omiyo amor kabisa. Ka weche mag abila pod nyalo chando chunywa kendo wabede e piny moloyo to e seche ma wan e akerekeke ma wago ndalo ni to wadwa dok kon mane. An gadiera ni kumwa nyalo wuok godo nitie. Ka wanyalo bet piny bila ma wadwa ma wan go kawuono ni to wabiro dhi mabor ahinya kendo aonge gi kiko gi kiawa. Erokamano jaduong' Aloo Ogeka. Juogi oyude maber. Kabisa. Nyakwatau kapok abiro ir jaduong' Aloo Ogeka en jalno mane juok piny oseyiero bobedo jaod bura ma Muhoroni. To jaduong' adwa ni inyisie nyikwa Ramogi ndalo masani kwang'iyo gi ndalo machon. Jotendwa machon waneno ka juogi miyo nying. Ma kidhi Alego kocha, Alego Usonga tiyudo ka nitie rwath momew kanyo iluongo ni Olaringo. Iwinjo ka juogi pake nochok ochok wang'e dongo. To Odongo Mamo bende niwinjo ka juogi pako nomamo ka liech. To in kaka Aloo Ogeka, juogi ne chuogi nade kama? Ibe nyingi ma juogi ma jopiny ne chogigo. An asomo mbira to nagwega mipira matek to nipaka ni nyanyuok. Nyanyuok. Koro nyanyuok ni nabedo go nyanyuog leng'a mategno ma kadhi asomo mamalo kama koro wanie rang'iny mamalo to sunga mar kijana mapon ne maka omiyo niluonga ni owadga koth. Jaber nyiri goyo to kowo ni yaye aloge kiny niduogi. Sunga mar piny ne maka kendo pod omaka. Dwaro piny omaka. Omiyo ka an kodu ka kata pok agolo nyingega madongo mosiepega pakago, adwa nachak wuoth mos mos e go mbaka mar abila. Erokamano jaduong'. Nyakwar Kogot, juogi koneno ni kwawuoyo taluonge na nyanyuog leng'a. Akia ni nyanyuog leng'a ni nyakwar Ramogi didwar ng'eyo ni mano to en nyuok mane. Ka iwinjo ka opak ng'ato ni nyanyuog lela. Leng'a. To leng'a ni en to ero awinjo kiwache sani. To pakruok ma nyikwa Ramogi Ajwang' mipako ng'ato ni nyanyuog lela en ga mana nyanyuog lela. To koro lela ni ipako ga ng'ato ni nyanyuog lela ka en wuoyi mathuon. Ing'e ni nyuog wuok e lela kama iluongo ni alap mondo orad kod nyuogi wetene. Koro ogo gi head. Ing'e ni nyuok go gigore head. Koro mano ema ibiro winjo kipako ng'ato ni mano nyanyuog lela, mano wuoyi mak dog chien, en obiro wuok e lela, obiro wuok e pap. Mano e pakruok mar nyanyuog lela kaka ang'eyo. Erokamano nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo tiend ngerono. Juok Ramogi Ajwang' ohero wuoyi ngeche. Uwinjo kaka nyanyuog leng'a ngeche en. Ing'e ni mbekni mwagoyo gi nyanyuog leng'a. Gimor nyikwa Ramogi. Kama nyakwa Ramogi obetie, otuo kihondko kohinye ni ji oa e lweny to gikia ni piny ochomo kanye. Kaka jalno ma osebet e piny, oseyier goganda bodhi e od bura, matiende ni in gi juogi matelo. Nyisie nyikwa Ramogi ni to geno nitie. Nitie nyikwa Ramogi moko ma nyocha oseumo gwen ni osera. Ni gini, waloyo ni to gwenda ni machinjo. Nitie nyikwa Ramogi moko ma be nyoseketo diel. Ma ne ong'e ni kwaloyo to dienda ni ma koro aloso juche. Lerie nyikwa Ramogi ni nitie pod geno ma kata nyakwa Ramogi pod nyalo dhi mbele gi piago pala ni ang' ni gini diende ni obiro chamo e nyasi. Ahero lero ne nyikwa Ramogi ni pakna maduong' en ni aloge ka nyanyuok. Nitie pogruok e kind nyanyuok gi nyanyuog leng'a. An nipaka ni nyanyuok. Kendo nyinga mar nyanyuokno pod ating'e malo. An kaka ng'ama osebedo e od bura, Nyikwa Ramogi Ajwang', ahero lero nogandana ni thuolo ma wantie ni en thuolo madwaro oganda moikore kuom kuotho. Ok kuotho mar loso gik mochido, to kuotho mar ng'iyo ni to okang' mane ma ka wagoyo to gima ne dwa pasore ni wabiro yude. An aneno kwayude kendo ajiwo ogandawa ni ka ok wawuoyo e weche manie e od bura mamalo to wawuo gi piny ka. Daher jiwo ogandawa ni kier ok en goruok piny. To ratego gore piny ndalo mang'eny to pod ochung' achung'a kendo gore. Nikech tur ok en ran. Kier goruok piny ok en loch. Gini waketo machiegni. Gimomora matek ni gima no ogwenyowa e higa piero auchiel gauchiel nyo olosore modok e wang'e. Kendo ok odok e wang'e mayot. Odok e wang'e ka min piny kata da piny owuok oko moluongo yawuotwa manyocha nowir wuon piny to gi wuod oganda moparonegi kuma ne wegegi oaye moleronegi maler ma gichako wuoth. E wuodhni to in wuod nyar ng'ama ding'ike. Ii, wadwa bedo joma ngoro. Ni gimoro matin ma nyo ong'ikore to ong'ikore bende mana gi jok ma nyo oseng'iyo gi gik mi ihadho gi yore ming'ado gi e kor chiel. Kaeto wan to wadwaro adiera kendo adiera ne ema dak aming'a. Kaluwore gi weche man e doho mago ok wanyal wuoye. To adier adier doho biro hange to ng'iye. To kong'iye ni nyaka wadogi. Kong'iye ni nyaka gidog non gini matut. To wayie kaka jogo moluoro chik luwore gi gima doho wacho. Erokamano jaduong' Oloo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni uwinjo kama jaduong' kelo. Sama jaduong' wuoyo to ung'e ni en gi juogi mag piny. Koro awinjo kowacho nyikwa Ramogi kamoro amora mibetie ni geno nitie. Kendo nitie gima juogi ogolo kuome kanyo kowacho ni jodong, jotend piny nodhi obet bong'iyo kama piny oaye gi kuma piny nitie kod kuma piny dhiye. Bo gipuodho ni wuodwa ema ber gi gino. Nyakwata ok ogot Kaka ng'atno man gi guok Rabuog Ajwang', iwinjo kaka jaduong' wuoyo, nitie kama inyalo temo chwale nyikwa Ramogi Ajwang'? Eh, wuod Nyakabilo mano in kare. Eh, nyikwa Ramogi Ajwang' ang'e ni dwa winjo kaka an bende apimo nigi. Eh, wuod Nyakabilo kit piny nyaka kuong ng'e ni kit piny en ga nade. To kit piny nie yore mang'eny. Nitiere kaka imanyo piny ka koro idwa ni mondo oyud gikeni mag piny. Mondo oket ni jopiny ochiem kod kwe. To gikeni kata mana e muma nondiko, Nyasaye nowacho ni gimoro amora te ma gin gikeni mag piny oketo ni, jo, ni dhano e piny ka to joma roteke ema nochamgi. Mano ondik e muma kamano. Koro ma emomiyo Ramogi Ajwang' nong'eyo ni piny imanyo to nitie yore mimanyogo piny. Inyalo manyo piny e yor lweny ka igori kod jasigu to i seche midwa gori gi jasiguno nyaka ikwong imeny ma mano e kit Ramogi Ajwang'. Ne nyaka jodong piny ma koro gin jok mong'eyo kaka piny en ema ne wuotho kadhi rango weche mag juogi ni juogi to wacho ang'o kapok wagolo wuodwa mondo odhi mbele mondo orakre kod jowasigu mondo juogi owach ni to jowasigu midhi rakruok go gi gipek nwa giturwa. Kose wan mwadhi turogi. Koro mano ka gisemenyo piny, koro eka ne ji ioro yawuoyi ni koro wuoguru udhi e lweny. Kuom mano akelo wachno niya nikech ema e. Inwang'o ka seche ma lweny koro ochwo chieng', to jok monego bed ni gin jok ma sapoti to yanyi. Gin githiri, gidwoko chunyi piny, to jasigu to oseting'o kuodine, obiro rakre kodi. Kar mondo jogi opaki nikech thuoni kata korado kod kod thuon ng'ato e pap kane udhi kwath, donge ng'ato pako rwadhe? Rwadhi no nyaka ipake. To in ka rwadhi ni en ema koro ok ipake, to machielo cha to dwa chuowe. Okudho to ok ipake. Ing'e ni kipake akibe imiyo juoke, koro bende okuombo maber. Koro jowa nyaka ng'e kit piny ni seche ma udhi kedo, inyalo kata loyi. Mano e kaka nyikwa Ramogi Ajwang' ne wuotho ka mako piny. Ne ichopo kamoro to unwang'o ni dhoot mukwongo nwang'o mbele ni mane osedhi e piny kama uchopeni. Dhoodni be unyalo ture mowuog kanyo mondo un mumak kanyo. To unyalo nwang'o ni dhoodno peknu. To sama opeknu no, tiende ni juogi ema nyaka ng'ad rieko ni to kara kopeknu to koro itimo nang'o? Timenyo piny to juogi nyalo wacho ni ka kopeknu ni, dolre uru e tiende mondi. To udolru e tiende kanyo. To dolruok e tielo ni ok onyiso ni un joma weth weth. Nitie kaka juogi dwaro ni mondo koro ubi uthulgi. Koro eka gibiro wuok bang'e. Ni inyalo kata keyo gi kod bilo. Bilo bende nene tiyoga. Eh, bilo be tiyo ka ubet kanyo to ung'e ni kit jogi en kama kama to bilo kotim kama to bro riembonwagi. Kedo ok en ni seche mane oloyi ni to mano koro in onge chieng' mibro kendo loye lweny. Inyalo loyi sano to dog chien tiparo koro ata aluoro nade. To mano e lweny mineno ka sani ni waluoro kode. Eh, ok wadok chien mwalegi. Waluoro kode koro odhi amodhi kaka isechako wacho cha. Ti amodhi ka koro nyaka wang'e ni to ka wachako warakre wabro goye ngoga. Mano e kaka Ramogi Ajwang' ne tiyo. Erokamano nyakwar Tau. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno winjo kuma nyakwar Tau kelo. To nitie gimoro ma juogo ogolo kuome kanyo kaka nimako piny. To awinjo kimulo bilo. Nitie oganda moko ma jo-Kristo ma kendo nyalo hum ni to nyakwar Tau mamulo bilo ni. Jaduong' in kaka ng'ama osedak e piny Luo aming'a ka. Awinjo ka nyakwar Tau kelo wach ni mako piny gi bilo. Wach bilo ni niwache ang'o? Nyikwa Ramogi Ajwang', anto nyadwa adonjo e din. Kendo din no othega gi bilo. To gima ang'eyo ni rurwath e mewne. Naseru higa ma an go wuoyi koro roma. Gik ma naseneno koro onego akonygo piny. Lwenjni wanyalo loye. To gima awuoro ni wuod oganda oluor gi yawuotwa. To yawuotwa gi nyaka penjre ni to yawa moko ni kanye. Aneno ka wuodhwa ok nyis adiera mar luo kitgi gi timbegi. Yawa masani dwa luoro mbese. An kanya adongo gi jaduong' wuon oganda. Jaduong' Kendo Jaramogi. odewa Jaramogi. Odewa molima nyaka Muhoroni. Monena nyaka Nyakach. Mosiemo wang'a mokona ni bed jakinda. Taneno ka oganda manyocha wan go go luoro mbese. Gin jowuoch tim. Ka Nyamolo wuod oganda nie pap, mana kwachako higa 2002, to wuod oganda gwela nalowuno geka. Wadwa tero jatelo manyien mondo ogolnwa mar ariyo ni wabed gi mar adek. To nochima mana tir mokona ni ba e oganda ma Siaya, ba e oganda ma Kisumo. Kendo e thuolono ema Jakoyo ochake dwaro ne od bura ma Gem. To wamakore kode. To an oyudo kasewuok e parliament mar abiriyo, koro mar aboro dhi rumo. To wachoma achoma piny tir to wakuodho mana piny to waluongore e kar rombwa ma Tom Mboya. Tigwelo ogandawa. Ang'o ma tinde otimore ma nyaka nyocha Wuo Nyalego wuog e pap? To wan gi joma omako firimbi kendo mbesewa pok aneno kaka ne Jaramogi timo ka gigwelo joma oa ka gi kacha gi kacha mondo wabi wakuothi. Jaramogi nowachonwa ni ka in e kom nyaka ibed gi ndiga ma iye, ndiga mar ariyo, ndiga mar adek, ndiga mar ang'wen gi ndiga kata mar abich. Mano ogologo gari dhi omo Odero sawa. To wan e ka jaduong' ka. Ang'o motimore? To sani wan gi kombe ang'wen. E kombe ang'wen no, achiel kuomgi nyocha ne nigi mbesewa ma en ei Kisumo. Nyaka sama beteni, an ema adhi kuno to wadong' to waling'. Kama iluonge mondo ji okuothi. Warom gi ji oko. Wang'i kaka wakelo rabuon mogulo. Ing'e rabuon mogulo? Wan Kisumbwa rabuon mogulo en ma koro idhi adhiya tigwetho agwetha tigolo agola. Gima nyo wayudo maber to kendo pod nie tekowa wadhi yude. Wabed matut, wabed wawe luorore. To jaduong' awinji kama ikelono to nyikwa Ramogi, Ramogi Ajwang' nogo ngero ni yie nimo ka chiegni gowo. To nyikwa Ramogi mathoth osego lweny ni kendo awinjo kichako wache gi Jaramogi kigoye bochopo kama koro wantie Amolo wuod Oganda. To nyikwa Ramogi mathoth mane odhi lweny higni koro iyudo ka kaka koro isebet jaduong' koro in ok inyal dhi lweny koro igolo joma tindo. Nyikwa Ramogi ywak ni gigore bi gikelo nyaka devolution. To gineno ka joma nogore e lweny thagre athaga, nyithindgi kaka somo onge, koro diko ga chunygi. Nang'o momiyo joma nogore e lweny gi gin ka koro chiemo owuok to ok pargi ga. Koro joma moko oluor dhi ni gino be kata kidhi igori to gima niparigo onge. Kaka jaduong' kanyo tiwacho ang'o nikech nitie yath nyithindwa moko manogore, nitie mondwa moko ma chuogi notho e lweny ma ma mwagore ni gani. To nyithindgi ni udi kata kaka somo onge. To joma ne kogore ema gineno ga ka chiemo kendo soko lakgi gini. Gini chido chuny oganda idhi lweny. Kaka jaduong' iwacho nang'o kanyo? Midhiero momako piny Luo en wich wil gi jogo mosechiwore mondo ogo lweny. Jowa makoro omako suka mar telo nigi wuoro ok mar mifuko kende to kata gi mar paro mar ng'iyo gweng' mar chopo kaka yawuotwa ma nonindo ka nyocha ne wadwaro multi-party. Wuodwa nonindo mar andiga mana nikech gima nochune. Kata ng'ama dwa dhiye mondo oyudie ni a odiechiengni en rapar mar ng'ama kama. E Nyakawa wan gi apiny manotwe kendo pod ongima kendo pod otegno. To nyithindo makoro birogi okia kata gima en. To jowa manie telo daher nyisi bedo ni kata joma nosebedo e od bura ok nyal gwel mondo ogo mbaka gi jotelo masani en midhiero malich ahinya maduoko oganda wa chien. Daher nyisi ni jowa manie nonie bunge mar abiriyo ma en e bunge malich nikech en e chakruok section 2A. To kendo en e kama wagiye ni no reform, no election. To mondo gibed piny gi yawagi, ni yawagi koro oluongogi. Ma jaduong' ne wacho ni un kuwe nyauchi oko to ng'awa mudwa ni mondo agogo mbaka. To golo gari to kono yauchi nyaka bedie burani. To golo gari to wacho nyagoro Fibasie. Magi jok ma koro wan be ne nyaka waluor. Jodongwa gi. Ji topa topa oko. E nitie mosenindo kendo wayie ni ginind gi kwe. To bende ok ber ni kisedhi miyike to toke no ok idwa ng'eyo ni to dala osiepni ni dhi nade. Ang'o ma dwating' mondo odhi malo. Mondo wachiw luor makende ne jok mosechiwo ngimagi ne tiyo ne piny. Omiyo Makambo awachni kendo awacho ni e wang'i ma ok awuondi. Wuo Nyalego nyo okelo doho mar siasa. To ich lit omiyo wandhogo doho mar siasa. To onge gima dwayud ka ok ibedo jadoho nikech Kenya noger gi doho. And doho ni en emomiyo wadok chien waparo ni Kanyauchi ni nade. Erokamano jaduong' Aloge. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni winjo kaka jaduong' kelo wach. Nyakwar Tau Kogot kapok wadilo juogi, wasewo juogi. Jaduong' owacho weche adek ma adwa ni tuomie nyikwa Ramogi. Mokwongo wacho ni yawa mane okedo nogandawa chon, jotendwa masani ok pargi. Gibed jogo mangima kata jogo motho. Manosetho ji ok pargi. Gini bende dibed achiel kuom gigo mamiyo juogi chunygi dolre momiyo kata ka gima wadhi yudo maber to gwenyre agwenya. Eh, wuod Nyakabili penjo penjo maber. Nyikwa Ramogi Ajwang'. E seche ma akwongo awuoyo chien kacha, ne apimo ma ipenjo jaduong' Alo Ogeka mheshimiwa ma mosebedo Muhoroni Machon eh. Ni to wach bilo ni obende dowuoye. Taneno koduogo ni bilo manendo dag ne en ne osedonje warruok. Wuod Nyakabilo gimiluongo ni bilo en juogi. Ok en yath ma owang' ma en buru. En juogi. Penjo mipenjo ni en penjo ma nyikwa Ramogi Ajwang' mondo owinj. Ni i seche ma wakedo, mondo mi opuodh kedo, ipuodhe kod jodong piny man gi juogi mag piny. Nyikwa Tao, akwayo ni kisemulo bilo, to bilo ne en juogi maduong' e piny Ramogi Ajwang'. Ok wanyal weyo dhi adhiya kamano kok wasewe. Koro we wasewe gi wer moro eka wachak waduog e wach. Nyikwa Ramogi Ajwang', wasebet kwanyisou ni juogi sirikal yore, kwawacho wechene to nyaka sewe. Aneno ka nyakwar Tao luore e wach mar bilo, to bilo ni en emomiyo in gi lowo thuru. Nikech lope ma intiego no nomaki gi bilo. Koro kapok owach wach bilo to wadwa ni wasewe juogi gi wer moro mar Dio Owino Misiani ka koro piny. Kopenjo ni piny, piny ochomo kanye? Eka wachak waduog uru ero uru kamano. Rumba chako ywak, rumba ridore wawacho. En wacho mane kinde ya jogweng'wa gi kuparo. Wacho luora yie umako kuma wan gi lweny. Koko tieko ywak yie uringa ringa ling ling. Wachi japondo dipo konego wuodu mayuoro. Machodhuro kuome dipo kowang'o thura ka en gi chung'. Chako chon be yie ulura lura konindo. Somo kwach tek yeno somo wuoyino ling ling. Yadh ragwanda thuol ilura boya kiwuotho. Kwacho idhe yath diek bira bira to ng'iyo. Thuol mako te gima tindo paro buneno. Bwana wuon diek iyi tang' ahinya in gi lweny. Kwaji owang' kwaji luro ling' ling' kinindo. Kata mana sigu kik inyori ahinya tineno. Chako chon ber yie uwinje magwa gi kwawacho. Bende joka bwana wino mako wete gi seka. Ji ochayo pile makata gima neno to pingo. Wach osedonjo yie uchwoya chwoya gi kanyo. Diel opong' kik oneg nyimuka tuneno. Bwana wuon diek iwe gitimo ng'uono kamano. Kodhi no to rach en ng'ama oikie mwapuoyo. Nego ng'ato bende kwaji nigi niga tineno. Tang' chon ber yie gi ng'ama koro kato tin. Aoro ba wang'e to dino pogo tienge gi tienge. Oula mang'ongo en kamudino no emomomo. Joka oragi kik owene thuolo kwach rach. Kwach rakido kendo gima pondo wang'e rieny. Ong'ene wuga piyo jakamuga. Uliyekula mtu kama mtu anayekula kwenye hoteli, lakini si hotel rejareja, iwe Hilton. Otimbo arito wuod Omolo keo gowi notimbo jayong'o suku kech ma wuod Kogelo otimbo wuod nyar Karem arito turgi min chiegni ng'iya hia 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 not Valley karibu Sibjaji wuod Olom lwenda dhanjo keo gogigo jawaya. Abijo kego iluka wuod nyar Kabwana seri moja. Songa. Jaji budo lom lwenda dhanjo keo gogigo jawaya. Ombwato. Nyasach oganda opong'o ruoth wuon polo gi piny. Ago chonga kalemo kawacho niya, winjie kwayona ni, nikech in emiloro kendo in emiyawo. Nikech niwacho ni ng'ama noduong' ema enoyawne. In emiloso to kendo in emiketho. Nyasachwa, in emichweyo gimoro amora me pinyni, kendo in eming'eyo kaka gidak. To kooli, to inegogi. Baba, lot nie pinyni mawang'owa, mach nie pinyni mabiro tiekowa. To nikech niwacho niya, ndalo mag giko piny nobed machiegni, pinje ruodhi noked kendgi, ywagruok nobedie gi muodo lak, masirni nomedre, tungni nobedie e tunge piny ang'wen. Ruodh osechopo wanene. Aywak e nyimi kaka ng'ama onge nyalo, kakwayo ni konywa wan e richo higni gi higni. Konywa kaka nikonyo Daniel e bur sibuoche. Parwa kaka niparo jokuoge ariyo mane ogur kod wuod dhano. Kanokwayo ni ruoth kichier idhi to ipara. Konywa kaka nikonyo nyithi Israel ma gia e piny jo-Misri. Nikech wuod dhano bende kane thagruok ohewo kochur kod msalaba kod boka kano gik ni koro otho. Noywak kowacho niya, Eloi, Eloi, lama sabakthani? Tiende niya, Nyasacha, Nyasacha, iweya nang'o? An bende aywak kawacho niya, Nyasachwa, Nyasachwa, iweyowa nang'o? Yie ikonywa ka dipo ni wan joketh e nyimi kendo waseketho mathoth machunwa biro bedo e thagruok higni gi higni. To kara negwa waa e pinyni, nikech osekwanwa kaka joma onge tich. Nikech ka galana loso maber, to kara aketho mana ne ji. Akwayo ni ng'wona nikech aonge go. To kik iyie imiya mang'eny manyalo miyo acha ogandana. To kendo kik ituona manyalo miyo alokra jakwecho e kind dhoudi mamoko. To nikech ka aonge go biro chuna kwecho. Nikech onge go mar chan ema nomiyo Judas ja-Iskariota nondhogo ruodhwa nikech mwandu. To nikech nyaka achak tija mar thum en higni 15 mana kagoye, to pok aneno lokruok. To koro nyoro gik sama daneye lokruok, to kitana achiel wang' to achiel tur. Ma jothumbe duto e tunge piny nogoyo mahu ka giwacho niya, owinjore otho nikech notimore owuon nojatend shirati. Yawa, da upare ndalo mag Yesu kod gurne, Petro nokwedore nyadidi? Herode ne owacho ang'o e kindgi gi Yesu Kristo? Bang' kane Yesu oywak sama notho, piny notimore nade? Yawa, wan duto wabiro tho, mwandu duto biro dong' e piny ka, to onge ng'ama ong'eyo odiechienge. To bura ming'ado ema enong'adni in bende. Jehova yie iked chuny jaduong' Paulo Mbuya kama ber nikech oweyowa kod kuyo miwuoro. Hey! Mos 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 arito buru mondo nyone mos nyone mos piny rach kodwa. A Desemba chiegni. Arito buru nyar a ochimbo buru nyar karemo. Warwaku kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kaka ma kinde duto wabet piny ka kwapuonjre luo kite gi timbegi kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandwa masani. Ageno ni diyo Owino Msiani odilo juogi maber kendo uwinjo kaka ower kokoro piny kowacho ni pod nitie wach pod tek mbele. Kwa Ramogi Ajwang' wadwa dhi nyime gi twak a wang'ado nyakwar tawo kadwa wuoyi wach moro mondo wasew juok Ramogi Ajwang' gi wach ma bilo nikech ang'e nyikwa Ramogi kuom nyikwa Ramogi 10 mobet maneno abila, 8 pod tiyo gi bilo. 2 ma pod ni i wach kendo. Nyakwar tawo ang'adi gi wach moro. Ee, nyikwa Ramogi Ajwang' a wadhi mbele ka wawuoyo e wach mar bilo nikech e bilo ema kweyo piny. Bilo ema ikwego piny seche ma weche tek. To bilo ni ok en ga mana ni en buru moro ma ng'ato nikodo ma en koro owang'o ni mano e ga bilo. Nikech gik miluongo ni bilo miwang'o go, gigo bende tiyo mana ka ng'at ma owang'e no, ng'ano nigi juogi. Juogi ema dhi tiyo, ok gino. Bilo no en iting'e ating'a timiyigo to mak mana ni teko ma en go. Ng'at mochiwe cha ema nigi teko nikech ng'ano ema nigi juogi mar bilo. Kuom mano, awuoyo ga kuom jodong Luo. Luo Council of Elders. Gi jodong Luo mamoko ma ok gin kata e kuku mar Council of Elders. Mak mana ni osebedo kod teko mar bedo ne en jaduong' e piny Luo. Kama entie, gima ginyalo wacho ka gibet kanyakla. Makelo tegno mar chuny ma imiyo jogo ma pod roteke ma gin rawere ma ema dhi kedo ne piny. Nikech jodongo to ol koro obet e dala. Nikech ne gisekedo ma gin ging'e kama iaye ka ji ochako kedo gi kama ji dhi ji dhi chope kod kedo to kedo pod dhi mbele koro idwaro joma pod roteke mondo odhi mbele kod kedo no. To mondo mi jogo oked jok ma rowerego nyaka ginwang' teko mar juogi mowuok kuom jodongo. Eke jodong Luo manyo opuodho kedo wani ma koro sani wadhi amodhi ni. Jodong Luo ni kanye manyo osewiro jok manyo odhi kedo. Manyo omigi juogi mar teko mar Lwanda Magere giri. Teko mar Tau Kogot giri. Mane kedo ni galuo to loyo ogendni mamoko to wamako piny. Jodongo man kod juogigo onego bed ni ne osebet piny to koro gilemo gilamo ne piny mondo mi jok manie lweny ka ilamo nigi mondo giked matek mondo mi juogi mag luo okonygi ginwang' gikeni mikedo ni cha mondo giduog kodo pacho. To ka jodongo onge matimo mano, ma mano ema winjo ka mheshimiwa bende owacho, ni jok ma sani ni mbele go ok gidwa luongo jok ma nyo osebet ga e kanyo mondo ong'ad nigi e rieko. Ni kacha kanyo wantie, gima kama man ga iye kanyo. Inyalo donjo kama binwang' ka thuol man kuro en thuol manyalo muonyi. Koro nyaka ing'e ni kapok idonjo iye kanyo onego itim ang'o kaka ibo thuondno. Mano ema winjo ka mheshimiwa bende wacho ni jowa nitiere sani ma ok par ok giparie jok ma nyo osega bet kanyo. To onge kaka inyalo dhi kamoro ka ok onyisi ni mbele kanyo wan ne wasedhiye gima ni ga kanyo en gana gima kama. Kanyo kidhi ng'ade nitie kuthe mag alaktar kok irwako akala kuthego biro chuoyi. Mano e gima wawachoga ni nyaka ing'e kuma iaye, nyaka ing'e kuma ichope kod kama idwa dhiye. Erokamano nyakwata. To mano e bilo mane nawuoyo ga e cha. Jaduong' Aloo wuon Ogeka winjo ka nyakwar tawo temo mulo wach mar jodongo ni jodongo gi kik giwir ga thuondiwa kadhi lweny. In achiel kuom jodong Luo, wachno en adier? Ogandawa dwa bedo gi thuolo moro ma ok waluw kuom chandruok e gima wadwaro. To ma biro nikech joma nitie makoro nie suka masani onge gi paro mar kuma wa aye. To ng'ama ok ong'e kuma oaye ok nyal ng'e kama odhiye. En adier ni ka an nyo achung' kendo nya adwaro bunge mondo abed mjumbe ma Nyakach. To kit timbe manya neno ka a kuom jowa ma rowere nyo ok en tim rawera mar jaluo mane ni kacha. Nyiso ni nyithindo gi chal mosebam. To ka nyithindo obam, gin ema gibam nikech gidwaro koso jomo, joma dongo ema owegi ma gibam. Pod sa ok olewo. Pod wan e dier sa ma wanyalo jiwore. And gima an gima no juoka nitie maduong' ahinya. Ni chak ma wan go e agulu ni kapok opukore nikech pod entie, pod wanyalo yude. Ere kaka wakonye mondo obi okony nyithindo gi? Mondo wakonye, jodongo nyaka ng'e mapenjre kendgi ni e dierwa ka, ere kaka wadwa choko jowagi mondo gibed gimoro achiel ma ok waluoro mbese. Wach luoro mbese ni ma kata kidhi kisera to ng'ama diang' go wach madonjo e wang'e mi en koro iweye oko ni ng'ane ok wadwa nodonj ka. Ma jodongwa duto kanyalo kwano nigi e piny Luo ma Nyasaye pod omedo ndalo. Gin iwinjogi mana e tok dala nikech jomoko man gi teko e thuolo ma piny omiyogi ok ochiwore Mondo jogi bende obed machiegni, ogogo mbaka, onyuol nyotgi. Ni ging'iyo mana ni nyithindo, ero nyo wayiero nyithindo. To adier, nitie nyithindo e od bura, to od burano gigoye gima anyalo luongo ni ok mbaka mar loso, to en mar kwero ni adagi kia gima kama. To mar kwerono nakweri Makambo to akwero nyakwar tawo. Mano ok mbaka. Mbaka en michiko ne it ni ng'ane wacho ang'o. Jaduong' wachonwa Jaramogi. An be philosophy maber masomo en mana mar Jaramogi. Ni nyalo bet ni gima owachono ok ihero to nyaka imiye thuolo mondo en bende otime nade? Owache. To in thuolo ma koro ka nyo ker kata ni thurwa to ji romo gi ker. An aloko gekani ma nya bedo mijumbe to kata jopuonjre be nya telonegi to mbesega be nyo nitie. Ker nyo a Kisumo ma Kamose to anie kanyakla mar Azimio mwadwa serogo piny mondo dhakoni otednwa. An dhakoni ka ok otedonwa nikech an mana e thoro mar juogi mane omiyo abiro e mbakani mane omiyo agombo donjo ei abila. Dhakoni ni machiegni ma kobawa sani ni ng'ato paro ni kiny nokele. Wuo Nyalego nyo okel dhako okel ne chuore no. Dhako chi oganda. Dhakono ni machiegni wahoye mondo odonji. To wamuony sunga, waluongre waduto. To ng'at ma nyo obayo, ma nyo kwayo oko gi jasigu en ema waweye. To joma ne nie doho, doho ma nyo wuo Nyalego wacho maber ni Azimio la umoja. Eh, kik inyalo inyalo Makambo inyalo luor nadonjo ei siasa to mano e juok piny mamaka. Ah, jaduong' ok aluor ni donjo e eh? siasa to aneno ka ichiwo twak kendo inyiso nyikwa Ramogi weche ariyo an awinji ka juogi wuoyo to achiko ga ita matut awinjo ka juogi wuoyo i wuoro mar ogandawa ma tieng' masani nitie wuoro mar ofuko to gi wuoro mar kata wuoyo gol agola paro ni bende lit ne ng'ato mak dwa ni ng'ato odhiye To atimonu mos kuom ng'adou kuma wachomoni. Adwa ni wadog chien. Awinjo kuwuoyo ka juok ugolo wach mo kanyo ni joluo nowacho ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kuma dhiye. Adier. Waduogi e lwenyni mondo eh. wang'i wa, kik juogi biro ringo kidhi ng'ada. Adwa ni waduogi e lwenyni mondo wang'iye nikech nyikwa Ramogi sani ng'iyo mana ni ni William Ruto kedo gi Raila Amolo ka gidwaro telo. To kwadok matut kuma waaye, koro wang'iye lwenj Luo gi Lang'o. Ma ok e lweny mokwong goyo, nitie lweny ma Luo gi Lang'o nosegoyo. To i lwenj Luo gi Lang'o mokwongo mane Luo gi Lang'o ogoyo ne en mar lowo. To amor ni in nichung' Muhoroni ing'e lwenyno malong'o kabisa. Lweny mane Luo ogo gi Lang'o ne en mar Lwanda Magere. To joluo ne obaro jolang'o mane ginego lang'o bone jolang'o omiyo Lwanda Magere nyako. Bu nyako nofwenyo kuma teko Lwanda Magere nitie mane oyudo ni ni tipo mare. Bu kanyo ema ne tho Lwanda Magere owuokie. Adwa ni kaka in jaduong' king'iyo lwenyno gi lweny masani, jolang'o nogolo wuodgi ma en Ruto mondo odhi okony Amolo go lweny. Buneno kodonjo kuom wuodwa bu gigo lweny mane rik waloyo mane odong'na matin to obuodhowa. Ai wuodwa no wuod lang'o owewa. Kanyiso nyikwa Ramogi gi un ni jalang'o ni no, ne ooro mana Ruto kacha mondo osom teko Raila Amolo Odinga mondo oduog oloyego. Dibed ni juogi mawuoyo kuoma noriaso. Kwatawo ai jaduong'. Wuod Nyakabilo, wach miwachono en wach mangima. Nikech mano e kido mar piny kaka nene kwerewa osedak. To kaka ne gidakno ema bedoga foundation marwa mar dakwa bende. Omiyo gik moko duto wawacho ni gi ngechwa mar Ramogi Ajwang' ni sembe rombo ipimo kod mar nyawadgi. Koro nyaka wapim gima nosetimre kod gima otimre sani. In kare nikech kidwa ng'eyo teko mar jasiki to mana kaka awacho chien kacha mokwongo ni inyalo menyo piny gi bilo to bilo nyisi ma en juogi ni joka pekni dak iturgi koro dog piny mondo idonj e igi. Mano e gima jalang'o notimo mondo odhi ong'eye ni sani to koro wachal nade. Ero koro ineno kaka koro oseng'eyo gima ne wan. Ma sama odhi nwang' ni tekowa ema nene odhi okawo ema owuok go ema koro oduogo koro onyonowa go ni. Gima nosetimre iwacho ga ni history is repeating itself. Koro history ose repeat itself. Ni nene jalang'o ogowa piny kane gigo Lwanda Magere. Koro sani kendo giduogo gigowa piny. Giduogo gigowa ka piny. To kapodi kidhi mbele, nitie nyikwa Ramogi moko ma sigana no ok ging'eyo. Koro adwa ni ngekni gin to nobedo nade lweny mane Lwanda Magere ogoyo mane joluo goyo gi jolang'o e tend Lwanda Magere. Nobedo nade eka nolowa? Adwa ni ingek kanyo kae jaduong' Aloo wuon Ogeka nikech eto ne nitie loch Jaramogi boneno nyaka loch Jakom. Obende onyiswa mar Ruto ka. E history marwa mar Luo kanene wagore kod Lang'o, ng'ama notelo e lweny mane igogo gi jolang'o e piny ma tinde waluongo ni Kano nyaka Muhoroni no, ne en jaduong' mane iluongo ni Lwanda Magere. Lwanda ne en kod jok mane konye kedo mane gin thuondi mag Luo. To ne ginego jolang'o ahinya. Nochopo kama Lang'o owacho ni jogi koro osebarowa ndasi. Joluo osemawa piny. To ere kaka wanyalo loyo jogi? Teko jogi nyaka wang'e. Ma wadwa ng'e teko ma wuodgi ma emotelo nigi thuon gi motamo wang'wa ni. To Lwanda ne kochuog tong' to onge remo mawuok tong' banre abana. Koro ka nomiye nyako to ne oyudo ka Lwanda ni kata kod dhako maduong'. To dhako maduong' nokwero Lwanda ni neno nyako mokelni ni. Nyako ni obiro mana ng'eyo siri ma mari. Mae ki nyako mobiro ka noheri. To Lwanda ne ok owinjo wach mar jaode maduong'. En nokawo nyalang'o nodak go. Nyalang'o kane ochopo sama koro Lwanda koro tuo, en gi malaria ne moro bende chande. To nene kaka kinde machon ing'e ni malaria gi ne seche moko ing'oli gi mir wich to rembi wuok mano koro idhi kwa akwaya. Mano ema nene nyalang'o Lwanda onyise ni ng'ad mana tipona. To nyalang'o nodhi ong'ado tipono kod mrwich. To oneno ka remo wuok e tipo mar Lwanda. Nene ok onindi dalano nobuto nodok thurgi. Otero wach ni ng'acha teko ne ni tipone. Koro lweny ne nochik. Jolang'o kosechiko lweny gi Luo. To kane ji odhi ore, Lwanda nonego ji chieng'no saidi moloye kaka onego ga ji pile. Nonego jolang'o mang'eny. To sama ne koro oseol ma koro oduogo dala, to jalang'o moro nobuto e dir kama odhi kale e tie wang' yo. Ema noliwo tipone bochuog tong' e kaka Lwanda nopodho piny bende notho. Tikli ma piny Luo Lake Victoria nolokre mudho. Mano e kaka ne Lwanda nene jolang'o ne onege. Kuom mano gino ok bor, nitie weche mamoko ma dak wawach ka e wang' jowi ka. Erokamano ma jogo osefwenyo go tekowa. Erokamano nyakwar Tao kuom lero nyikwa Ramogi lweny mane joluo ogo gi lang'o, gi lang'o onegowago. Ma mano ne lweny mar mako lowo. Mano ne mar mako lowo. Jaduong' in To lowo no, mano ne gikeni mang'ongo ma ema nene ka un goya ka un kod gimiwacho ni dongruok. Nikech kanyo ema ubiro time kitu kod timbe utimo mana kama umake lowo. Ema ukele dongruok maru. To ema chal gi masani Wadwa ni wamak piny, wakel dongruok e piny ne dhoudi duto. Erokamano Nyakwata Okogot kuom lero nyikwa Ramogi lweny mane ni kind Lang'o gi Luo e wach mar mako lowo. Jaduong' awinjo kiwacho ni sembe romb ipimo na gi ma nyawadgi. Kabisa. Lweny mane joluo ogo gi Lang'o ne en mar mako lowo to wayudo kaka jolang'o notiyo kodwa bonego thuonwa ma Lwanda Magere, joluo ong'e siganano. Lweny mochako muoch mar ariyo e kind Luo gi Lang'o en mar siasa. Jaramogi gi Raila Amolo Odinga okedo gi Moi bogolo Moi loch. Ma chieng' mane igolo Moi piny ne lich ahinya. Bukuyu mokawo gini. Adwa ni inyisie nyikwa Ramogi ka geno be dibedie gini kipimo sembe rombo gi ma nyawadgi. Nikech wayudo ka jalang'o kendo ochako odhi okawo wuodwa. Okelo wuodwa Raila Amolo Odinga bu gikawo wuodgi William Ruto girwako e tiend Amolo. Bu William Ruto somo kaka Amolo go lweny nikech Amolo ne thuon kabisa ji nong'eyo bofwenyo. Gicha nyo waneno ka sama idwa dhi lande ma Amolo koro iyweyo wor nyakwar Odima dwa dhi kawo gicha to wawinjo na koseyudho gino kotenga. Kaka ng'at mosebet e siasa ka sembe romb ipimo gi ma nyawadgi gini dwa yude? Makambo, oganda Luo ni ing'e ni en ja Yahudi marateng'. Kama ne ipime Lwanda Magere, inyalo pime Samson wuod Manoa. Ka koro nyako cha obiro moliele. Jaluo to ogo lweny, lopwa modhi ne lang'o onge. Wago lweny mwachopo nyaka Koricho, nyaka Lumbwa, mano karwa. Jasungu ema koro obiro mokawe ka koro ogero sembnige. Lang'o koro odok e kituo moko matindo tindo. Jalang'o pok nolo jaluo nikech en okedo gotieno to jaluo to rite godiechieng'. To ka koro oseng'e ni obiro gotieno to dhi loro rode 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 ma wang' lang'o donjo ka gidonjo ni to luorogi. Mano emiwinjo ni oywa lang luo. Oywa lang luo no tiende ni nogo lang'o mogolo motero loka cha. To kata mana Muron kama nyo wantie, wariembe modhi nyaka Nandi got, modhi nyaka Fatana. Jalang'o nyo ok en goteku moro minyalo pim gi jaluo. Bende kwawuoyo kuom kijana matin manyocha ochando nyaka wuodgi ka nyocha president, ma emokole moting'e malo. To wachal mwadwa naloko liel matin mar bie mondo obed got maduong'. Ma ok gima lich. Gima nyo lich e oganda Luo ka nyo wadwaro piny, nyo en kama nyo jogo wuoke. To Jaramogi wuok to makore mana gi Kenyatta. To Mbuya wuok to giluore. Jaramogi omako to Mbuya omako. Wawuotho wadhi mbele. Jalang'o nyo ni kanye? Kanyo wadwaro piny. Donge Jaramogi ema odhi ohoye kawuoyo kode. Moi nogo ni koro duog idonj ka. Donge en ema oduogo orwake? To koduogo orwake ma piny dhi akerekeke, tikawo mrumbi tiketo. To mrumbi yudo ka kamokete no ogak. To ochuo swekore tenge ni aa, ok anyal bedo e komni. To ok ema koro okele, okele ka wiye olugo piny. Nonindo aninda kanyo nyaka koro ka chieng' podho. Piny barore, joma dongo moluoro jaduong' gi gore, tiko ni aa, ting'e uru mondo obed kanyo. Nobet kanyo ni nokede. Emomiyo anyisi lweny maduong' ma nyo wagoyo, nyo waseloyo. En lweny mar kaka Amolo wuod oganda nyalo mosore gi wuod Otike manyo mosore mokelo gini machiegni, gini ni machiegni ka. Weuru keto ng'ama onge kata kuma odhiye, wiye gi iwe be onge. Jaduong' koro kar dhogi ka. Awinjo kiwacho nyikwa Ramogi ni gini ni machiegni ka. Luo nogo ngero ni yie nimo kadhi gowo. Nyikwa Ramogi neno ga nena yieni kabiro to kama chiegni ka kama ikete gani ema yieni nimoga. Lerie nyikwa Ramogi kaka ng'ama osebet e siasa aming'a. Ang'o matimre ga momiyo yiewa ni en onimoga na kodhi gowo ka nyakwar Ramogi osenene. Ka nyakwar Ramogi oseumo nyaka gweni osero. Notho kawuono to ogowo to onimo kanyo. Nyikwa Ramogi Ajwang' mae kama mbaka nitie. Mbaka mantie ni abila wamuko. Wakel abila, wakuodh piny. Wang' jowi ka dak wakuodhie piny. E ka ma akoni, an nyocha an e bunge ganyang' kanyong'o. Dhiang' Uhuru ka Kenyatta bed mana Kisumo, to Aloge kani to onge kata mana kad moro monyalo romo godo go Uhuru ka Kenyatta. Raila to ni malo, koro en ema en e gweng'. En ema ochoko ji to okone ji ni a waseromo kama. Piny ikuodho, wadwa piny. An nyo adonjo e Jubilee, ago mbaka gi jogo. Kioni agogo mbaka mokona ni wadwa ni waduok Kenya wang'e. Ang'o moneno mokuodho modwa miyo odwa duoko Kenya wang'e? Jogi manyolo wuod oganda te ondhog oko ka. Ipani gimor? Jakom manyo otelo ne wuod oganda ma bende mana ne gavana en ka. Wapenjre uru gini ok otin kaka wadwa kawe. Wawuog uru oko. Yie tho ka chiegni gowo ok ne ni yie otho. Tinyisi ni bedo ni kisungu ema nyalo wacho ni in complacent ni imor. Imor gi buoyo. Walokuru gini mondo obed adier. An aywago piny, an aloko gika kapok anindo adhi ka. To an gadiera ni lweny manyalo goyo en lweny ma Raila Odinga nyocha omiya maketo Kibaki mobedo president en go lweny ni ka Raila Amolo Odinga ok odonjonwa komni ni ng'ato ng'iyo ni ng'ato biro donjo to wabiro dak higni nde to wach mar Lwanda Magere gi jogo wan wang'iyo Kenya Kenya ni joma nyo makowa ema Nyasaye nyo oyie odonjo adonja ma iye koso in ipare nade nyakwar koro ilero nyikwa Ramogi kanyo kendo amor ijiwogi to wach mar yie nimo kadhi gowo ni aneno kilere nyakwar Ramogi maber to nitie gimo mawinjo e chunyi juoki osewache didek ywak ma piny yor kuong' kaka winje ok en yor mor ni ker nyalo biro Kisumo to an jaduong' kaka lo wuon Ogeka to ok anyal chopo amose mani jaduong' ikuong'o piny. Nitie nyikwa Ramogi moko be ma nokedo ni gini to seche moko gineno kitimo nomination mosedak e piny Luo aming'a. Dibed ni joma juogi chunygi odolore momiyo gini chandowa kochopo dho mesa kata ichende achenda. Mano e rach maduong' mogik ni nyiek mbese ma ok ni kare. Jatelo makare dwaro mbesene ni to ng'ane gini ere ma kapok onenogi to okoni bura ni ok adwa chake odhi mbele to ogolo gari nikech en gi teko dhi omna ng'ane. Eh? Adier adier mana kaka kane koro wanono kuma ne ji oaye minista mane mar education mane ja Bandu tokwa kacha odhi odware mana e dala oyude korwako kabut ma be ok oromo koro king'iyo ni to ere kaka idwa ting'e mondo odhi kucho kodhni ochako gowa kanye momiyo wi ji wil gi jowadgi momiyo nyiego ji dwa bedo mana osiepe mon ok osiepe mon sani to koro mon ema owuok oko kendo mon be tiyo maber ni to Mondo ibed ni koro iluongo jowadu madongo mondo udwar piny e paro. Lweny iloyo gi obuongo kapok udhi e pap. Ere wan e abila kendo gima nomora momona nindo ka nyaromo gi nyakwar tawo to kona ni mondo abi e abila wago mbaka. To awinjo ka juogi omaka. Ma nang'ado yorega duto ni wadhi go mbaka. En lweny ikwongo lo gi obwongo. Ang'o momiyo higni nyaka nyo kadh higni abich kendo ng'ama ne wan go e lweny mokwongo to ema nyo ni e kom mar Kisumo to Kisumo kanyo en e wich nam moriwo nam te mondo waluongre wagoye uru mbaka. To gik moko to nitie. Piny bende wuotho. An gima ywago kabisa ni kodhni ochako gowa kanye ka jaduong' to osewewa kwariedo maber to wan ema koro ne wating'o wuodwa to wan ema ne wabedo jokisera. Mbaka ma nyagoyo kadonjo e dala mar Jubilee kech kidwa mako winyo to ket apora e doho to kopupni to mako buombe to kokithni to mako tiende wang' ok ni anono mak idok dala gi gimoro. Erokamano jaduong' Aloge ka kuom puonjowa kendo iwuoyo gi nyikwa Ramogi mak mana ni gima ang'eyo ni nyikwa kiwuoyo to weche miwacho gin weche mag wisdom to nyikwa Ramogi ok nyal nyikwa Ramogi masani ok nyal winjo wechego kiwuoyo nikech iwuoyo kod ngeche kaka kwerewa machon ne wuoyo. Nyakwar Tau Kogot saa neno korumo tadwa ni itieke weche moko nitie mowuok e dho jaduong' to kendo iwinjo ka kotemo wuoyo to oywak to kendo owacho ni nitie kama ne koth ochako gowa mong'eyo to omuloga kuonde ariyo wuoro to owuoyo wach ma wuoro ni ogandawa masani wuori ofuko to wuor nyaka iwach ma kata kidwa luong ni to luonge uru jaduong' Aloge ka bende osebet e pinyni opimie to jomoko wuor ma ok dwa ni mondo oye kanyo owuoye awinjo kowacho kanyo haya ogendni wa nyithindwa masani kia lweny kuma piny oaye gi kuma piny dhiye to ogandawa manokedo ni lweny pod wuothoga kuondegi giywak aywaka ni kata ka koro i kaunti no nyomakie to bende kuma kawie kata mana jaod ng'ama notho e lwenyni be oterie ni yweyoga kata mana kiyo kuondego kata yweye mana wang'ayo mondo juogi mawa manotho ni lweny ni lowo obed kod kwe to juogi ma pod ngima kaka jaduong' Alowo Nogeka kiwinj ka jaduong' wuoyo kama jodongo mathoth ma ywak ok en kende wach ni nyalo wacho ang'o kod wach mitiekogo Nyikwa Ramogi Ajwang' wach kawacho gima juogi wacho e weche ma owuok e penjo mipenjono wuod wuod Nyakabilo onge gima ji timo ka ok ji oriwre kanyakla. Mano ema atemo wacho kanuoyo kendo ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni jodong Luo ma en jok miluongo ga ni Luo Council of Elders. Jogo kata sache ma koro wawuoyo ni to lweny ochwo chieng' minyo ng'ato oyudho gima nyo wadwaro kotenga moyudho nyagweno. Onge jodong Luo mosedhi bochokre kargi ma gichokre e Kisumo monyiso direction kaka gidwaro ni mondo joluo obedi. Emomiyo nyithi Luo yenyo yanyo nyaka thuon. Thuon mosekelo dongruok e Kenya ma kata mana presidents te mwasebet go kochakre Kenyatta mochopo Moi mochopo Kibaki nyaka koro nyo wan kod Uhuru Kenyatta. Dongruok pok gikelo marom gi ma Raila Odinga osekelo. Raila ema osekelo dongruok e Kenya nikech en ema oyawo space mitime ohala miluongo ni economic development. Ok inyal timo ohala kama onge kwe. To en ema oloso kweno nikech en ema okelo gima iluongo ni freedom of expression ma ng'ato timo ohande ma ng'ato ok siemi ni aye kar kanyo abro goyi. Nyaka onyisi mana gino koluwo chik. Raila ema okelo weche mag luwo chike mondo okel dongruok mar economics, okel dongruok mar political, okel dongruok mar social. Raila no ema okelo dongruok e Kenya ka ma piny oyawre ji timo gik moko ka giyaro pat korgi. Tinwang' ka jok ma nyithindo matindo makia kuma ne ji oaye. Ok ging'eyo kaka ne dak iwuo ti ilal kodi ma kata ringri ni ok yudi. To mano Raila ema ogeng'o. Ma koro sani inyalo yenyo kaka ihero e social media. Nikech Raila ema okelo space no ero. To en ema koro uyanye. To jodong Luo ok upuonj nyithindogo. Ka gidhi gichokre Kisumo, gichokre jodong Luo. To gipuonjo nyithindogo ni gimuwuoyeno wechewa nochakre ka ma wasechopo ka to koro wadwa ga dhi kama kama. Jogi ema onego tim gigi e piny Luo. Nikech gin ema gin Luo Council of Elders matiende ni girito kitwa kod timwa. To kitwa no girito nadi ka ok gipuonj joma tindo mondo ong'e kitwa kod timbewa. Erokamano nyakwata. Wach Kuom ma mano, gitiego. achako awacho bende ni jodongo ma ok ma nyosebedo e siasa kaka koro jaduong' mwaluoro Alo Ogeka mosebedo mbunge ma Muhoroni. Josiasa wetene mane okedo kata ma ok noyier bobedo wabunge to nokedo mondo okel space ma koro ber ma rawere ero koro yenyeni. Kik giywag gi chien. Ng'ato ka ng'ato ywak ki en gikuong'o piny nang'o. Giriwre. Giluongre donge ging'ere. Giriwre kanyakla riwruok e teko. Giriwre to sama giriwre ka gigo duondgi piny. Nuwa be parwa uru wan manyo wakedo nyoro to un koro gima nyo wakedo nu uchamo to wan to waling' aling'a nade. Mano e kibro winjogi to ka ng'ato ka ng'ato ywak ki en ng'ato achiel achiel ng'ama winji to en ng'a. Jawuoro chande odich ma en koro kone tekoni nikech in ng'ato achiel ema iywak. To ka giriwore ma gin kod grub gimoro mabe gibe koro giloso no ma to koro grubwa. To grub gi no gibe gidhigo kuom jodong Luo. To giwacho ni ube wachie uru gima kama. To koro ineno ka teko nitie to gik moko biro riere e piny Ramogi Ajwang'. To ka giywag chien to gikuong'o piny mano ok wadhi mbele. Erokamano nyakwata Okogot. Sama neno korumo koro wach ma ang'e ni dhi chogo Awino Kibrit to. Wach matieko go asewacho kamano to yawuot Luo nitiere. Ing'e ni sani thuond Luo ng'eny ma wan go ma be osekonyowa e yore mopogore opogore. Machalo kaka Awino Kibrit ma iluongo nyinge, mano wuod Gem Rangi. Oben nitie kaka osebedo kokonyo Luo. Yawuot Luo mosekalo e lwete nitie, mosendiki tije. Donge mago jok ma ondiko ma kata ka en ng'ama dichuo to nyo osendiki tich itiyo. Donge mano ogeri nikech obro omiyi teko mar kendo dhako. Dhako ok inyal kendo kionge gimoro e lweti. JJ Obara mano wuod Uyoma Lweya gin Technical University of Kenya kacha. To kod Professor Francis Odhiambo Aduol wuod Seme mano okew Kogelo okego Obama. En wuoyi mobende osegero piny kendo kama entiere chande ineno korito maber. Mago sectors mag dongruok mag pinywa kuma iyude rieko. Technical University kacha en ma en vice chancellor. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwata Okogot. Awinjo kichoge to en adier ni kidhi Technical University of Kenya kanyo tiwinjo kiwacho dholuo kowuok Irangach nyaka iye kucha. To mano wuod Seme Kochola wuod Nyajoro, mano wuod Nyalego. En ema ogero ogandawa kaka ineno kidonjo to inya winjo kiwacho dholuo no. Erokamano jaduong' Aloo wuon Ogeka. Sama neno kong'adowa to adwa ni nyise nyikwa Ramogi wach mitieko go e yo machuok kichogo go nyaka yawa ma bende ni ugore go ndalou ma bende ne osiepeni minyalo paro. Nyikwa Ramogi Ajwang', amila ok ritgo piny. To dhano oloso pesa, to pesa koro miyo dhano neko. Gima rach e oganda wa ni Luo koro ok dimbre. Koro wadonjo e timbe mag amila. To wahero ywago jowa mabeyo konindo. To ndalo ma gitiyo matek to ok wachiknegi itwa. An kabila ni nyalo ng'ogo wach maber ma kiny kelonwa lokruok. Takwayo jowa ni e thuolo ma wantie ni wadwarre uru. Wadhi wakuothi, wabed gi duol, to duol biro bedo gi duonde. Osiepa wuo Nyalego, Mosego lweny moru kendo oru gadier kendo bor pimo gi hon mar amila. Wuoyi midwa ket ni kedo kode ni ma jamilruok. Ndalone tin. To wadwa mbekni. Akwayo wuod Nyamayanga. Akwayo Anyang' wuon Nyong'o. Mago jok ma nya twak go. Wawe moko matenge ka. Giduog gigo kom piny. Wagwelre. Wabeduru piny. Wang'i yawa motoso. Wadhi wago uru mbaka malo. Gini nie lwetwa. Ere gima dhano ok nyal loso? Kata obed mana ot mamalo no. Ok oyienwa mondo wago mbaka mar gima osedhi e ot mamalo to ka dier inyalo nwoye to be ok nyal nwoye. Ang'o ma ang'o ma tamo dhano loso? Erokamano. Omiyo ka king'ada machiek mogik nikech wadwa kawo gimoro ni wang'iyo gi dhier ni wan nonyuolwa mana mondo wago sarut kaeto wadhi ni onge joma dwaro onge joma dwaro ji ong'e dhowa ma onge madong' kineno ka ji dwaro dhogi kamano mondo ong'e dhogi oneno mit moro man ei dhogi waweuru nyawo waweuru ng'iyo chien gini to wakete ka gi ka guok gang'owa gapuoyo wamako gino mera loch ber ma kata dhako manene ok nyal tedonu koro duogo tedonu nyaka yie ipar par maber par maber osiepna to duondni to chieng' moro uchak uluonga ero kamano joka nyanam Erokamano jaduong' kuom tego nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kendo winjo gima jaduong' Aloo Ogeko owacho. Kiwinjo ka jaduong' wuoyo to nyaka ubed gi geno. Winjo ka jaduong' owacho ni wuoyi ma uneno no chal noyudo gino no, mano gima tin e wang' Amolo wuod oganda. Waketuru geno, gini wadhi yude. Nyikwa Ramogi ageno ni giko dira mabiro, wabiro kele rowere ma be nokedo ne lweny mondo onyiswa kaka joluo ne kedo. Thoth ogandawa masani gin mana kijende maringo kuonde miyuke jamna. Giweyo ni piny imako mana kigonyo ji. Jaluo ne ok gony. Jaluo ne chodre kende to odhi lweny ma kogonye. Wabiro nene kaka kijendego biro pimonwa siganda molo wuod oganda mondo ing'e ni Raila Odinga en ga ng'a. Wek jo jowa manyonyuol nyoro kik wena anena en ga en adhana adhana ka unene no. Kiyawo manokedo kode kendo ibiro winjo sigande malong'o. Ma ta chenro Kinja Makambo jaote juogi. Nyaka chop warom e chenro machielo. Ero uru kamano kuom neno chenro. Jaduong' ubiro chako duogo. Amor Erokamano kodi, ang'e ni amor twaknwa kodi. maber. Erokamano. Iwuodha. Eh, wuod wuod Nyakach. Apo Gwang' lelo nyakwaro wino Odhoge tinda wera mina ogwang' othomo thaga Abuko biero nyaimbo karamoro.